Yawa mahedo kisugo ledi ndasungo nyawang'aye dalawa. Hey. Ung'eyo ni Nyawang'aya Gladys Wanga en e gavana ma Homa Bay, to maduong' en e chairman kata chairperson mar chama miluongo ni ODM. Nona ODM. Erokamano. Only receives the ovation of MCAs who At the end. Erokamano ahinya. Josakwa untie? Afwauru badu e yamo kama josakwa duto te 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 te. Ambe abiro kaka nyasakwa. Nikech ase consult gagwambo to gi youth leader to gi chiel wi oke. Gisenyo ni Rabuor Onyango gi Ng'aya gin nyithi Wambi. To Ng'aya ni e wang'aya kuma ane nyawang'aya kucho. Koro an nyasakwa koso ok an nyasakwa? Koro ambe kama ikwane josakwa go ambe irwaka mana kanyo. Koro awuol. Kama ikwane nyaka mami, tikwane nyarochang' mar Rosa Buyu, tikwane Agwambo Nyalego, tikwane Ochilo Chiel wi oke, wuon Ayako, kikwane nyawang'aya bende. To wang'aya kucho be wago tong' gi Kamnara mani Nyang'oma kacha, to Kamnara moko be ni Sidho. To minwa ma minwa matin be nyaka Mnara ma Kobura, dala gi Raburu PC. En e nyasakwa ma Kamnara modak Kobura kanyo ma koro otedo wang'aya kocha. Koro ambe kawuono asomo historia tago erokamano ahinya ne joma nokelo paro ni mondo sakwa oriwre. To nogwelowa wan bende mondo wabed joneno. Jodalawa sama nyocha unena mogik ne an dhaka dhako paso hia. Tagwombo Nyalego ne ong'iya to omako bada. Koro sama koro unena ni, iluonga ni national chairman mar the largest party south of Sahara and north of River Limpopo. Chama miluongo ni